Machiegni kendo nyakoro mgaji wang'ero kamano kuom medo kete mana kae chenro maduol wadhi mbele gi miyo weche manyien. Ng'anyo mag Azimio nodhi nyime boma ma Nairobi kod alwora mage kata odoko ni komanda mar obila ma Nairobi Adamson Bungei kanyakla kod jatend piny Kenya William Ruto nyoko ni Azimio timo ng'anyo no itok chik. Ohala no yudo ng'ol Kibra, Mathare kod kuonde mamoko ka geche ariyo bende nowang' e kinde ng'anyo no. Walter Nyambaga miyo ler mathoth. E kar chung' od bura ma Kibra County ma Nairobi, johera mag Azimio monde apaya mar ng'anyo kaka ne ochigi kod tend Azimio. En ywaruok e kind jopiny kod obila kamiata miye yor diro iro malungo wang' kod dino apaya kar jot ma Olympic ma Kibra. So kuna wasee wametoka Kibira wakipanda wakiwa kwa genge, na kuna msee mmoja alikuwa ameleta noma hapo, ndo akaingia kwa garage wakaanza kurusha mawe. After hapo sijui nini imehappen, nimejipata tu niko osi. E kinde ng'anyo no, bas mane tero jowuoth e dier boma katiyo kod apaya ma Ngong Road otoye mach kod rowere mapok oyangi, wach mane miyo obila omedo riedo arita kwe. Mavijana zaidi ya 15 walituvamia tukiwa kwa gari, akasimamisha gari. Na wakati huo dereva alikuwa amesha tense kidogo, wakarusha mawe 2-3 ikagonga kioo ya Sechego bende jariemb lori mane owuok e kaunti ma Mombasa ne otony kendo gola puth njiri ka lori mane oriembo to ne owang'e apaya ma Southern Bypass e kendo kwethro were moko manyaka sani pod obila potimonegi apedha. Sasa ile watu wote wameshageuka, ile sasa mimi kujaribu kurudi, ndio sasa wakanipata ndani ya gari, mimi wakanitoa ndani ya gari, mimi nikakimbia. E kar chung' od bura ma Mathare, johera mag Azimio ne oketo obila kotich matek e kinde ng'anyo ka githinyore ute to gilal, wach manomiyo ohala oyudo ng'ol kuom seche buora. Ji ne ng'anyo, ok ayawo tich ni mora, an ba ne ng'anyo momiya ne barabara ka. Kora no odhi kanye kata ka nyithindo ywak kare, nangi nyithindo ywak, wadwa kuchwa gi miwa. Maloyo rowere 7 ne ondhi kod obila kendo rwako gi lori. Eka jopiny to noduogo wero tienda gi machama tuoni e kinde mane getony ka pek mar ng'anyo ne omuomogi. Matimore ka jodito mag Azimio lom moja to ramo ni ng'anyo margi pod biro dhi nyime chieng' tich ang'wen jumani. Our protest will resume on Thursday the 4th of May. Azimio chao piny owacho ka gitudo jalup jatend piny Rigathi Gachagua kod Moses Kuria kuom pogo ganda. Hooligans hired by the Kenya Kwanza illegitimate regime were unleashed to cause mayhem and destroy property and blame it on our peaceful protests. Bang' wech mar apoyo e kind obila kanyakla kod jogo mang'anyo, gikone to koro jodak pod rieyo mana bat makende ka gikwayo ni mondo kwe makende obed e kinde ma jopiny manyo ratichgi. Walter Nyambaga, Ramogi TV, Mathare, Nairobi County. Kowuok Mathare nyakoro mgaji wang'atere nyaka kaunti ma Kisumu.